Mana kamanya kwa Ramogi en juma manyien kaka wuono en chieng' tarik 9 chieng' wuok tich en geno mara ni chiewo e yo makare machiegni chenro mar Piny chenro bende chakre sani sa 12 mar okinyi nyaka sa 5 mar onyango akwenyi bed koda nyaka e giko mar chenro makama nyinga Sharon Ong'ao oyawre nyaka Ramogi kamoro amora mineno okinyi ma kawuono machiegni e chenro marwa mar Piny ka bende wantiere kod geno ni ibedo kod weekend kata giko odira e yo makare kalore nitiere weche mathoth mabende otimore odiochienga kata e giko odira mano moriwo nyaka dialo odiochienga joma mine kata odiochienga mama ka kamano to machiegni e chenro marwa nyinga Joyce Odur nyakora Ramogi kamoro amora ma intia mosini oyawre machiegni e chenro mar Piny ka en odiochienga wacho chieng' wuok tich tarik 9 odiochieng' mabiro mana bang' odira mosebedo modich ahinya wasebedo gi welo mowuok e pinje ma oko biro mana e pinywa mar Kenya e weche go mag tuke ma pacho ka bende wasebedo ka wan go motenore gi mago mag siasa bende wasebedo ka timore e tuke go bende kamoko bende nitie oko wich bar makoro mako jolar komten piny Kenya mopogore mantiere e duond buche mopogore masani koro nie ng'wech mar laro koma kata komno mara jatend piny Kenya yiero maduong' madhi timre mar 8 Michael mathoth waikoni mane chenro mar Piny machiegni nyinga Cleophas Oluoch Cleophas gi Joyce amuso ni oyawre ahinya oyawre nya Sharon Cleophas ichiew nade achiew maber ago Nyasaye erokamano weekend obedo maber tuke watugo jomoko tugo jomoko tugi jomoko tugore jomololo jomoyombo kar jomolo kanyo be johera mag Manchester United nigi lit ahinya ka jo Arsenal omor ahinya jo Chelsea bende no oyudo draw mar 2-2 ok gimor ahinya ka jo Liverpool bende ne oyudo 1-1 mano wacho ni draw gimbo ok gimorgo ka jo Manchester City masani koro gine malo kacha no oyudo loch en loch moro mane gigoyo tim mar Newcastle gonde 5 kuom 0 koro kuom johera mag adhula nitiere mor ka johera mag tuke opogore mag ng'wech gibende gitegi mor bende wang'eni nitiere ng'weje ma bende na itugo buore Nairobi lakini Joyce ntichio nade nikech ang'eni kawuono ka en Arsenal gima miyo ni rwako na rakwaro koso atodong ang'ing'e nade ni ka Arsenal no yom koro an kaka jaera mar Arsenal nyaka represent team na maber ka nyiso gi ni an bende antiere kod mor ka kamata amba chiew maber to in abachiw maber ing'eno odiochieng' manyoro status mara mar WhatsApp nachal ka gima nantiere kata mana Parents Day ng'eni Parents Day school kacha mane neno min ng'ane wuon ng'ane ng'eni nyoro odiochieng' manyoro ne Mother's Day to kan neno timeline mag WhatsApp status kacha joma thoth no biro kata mana wuok oko kar nyalo margi ka gikwayo hawi maber ne mindegi koro status na chal mana Parents Day kawa ne thuolo masani en odiochieng' manyoro ne waoge gi chenro mar Piny mana ka thuolo kwa chako mana kodi mana hawi maber mar odiochieng' ma kamano wano timre nyoro iore kata mama kawuono onyalo wacho ne en post hawi maber kaka pilo dine mama na nyara Sumbi nyinge Lucy Akinyi Ong'ao kentiere Kibos kacha hawi maber no iwacho ni janyuol ing'eni kisebedo janyuol ok ing'e ting' mar janyuol ahinya ng'ama miyo en ting' mapek kendo hawi maber odhini kamoro amora mintiere erokamano ahinya kuoma pira nyaka kuma chope akata bende akaw thuolo ni makende mar kwayo hawi maber ne mama mano Beatrice Awino Odur aka entiere Nyalenda 5 ways kanyo hawi maber odhini kalore ni sebedo mama na ka achiel kod baba na kuom higni gi duto te kendo isekaw ting' te kaka janyuol happy Mother's Day kata an bende adhi mana Nyalenda kanyo Nyalenda mano Kisumu hawi maber odhine mama na Peresa Adhiambo Otieno ka en Nyalenda mano daraja mananga kanyo hawi maber ahinya mama kamoro amora ma intiere ageneno chenro mar Piny agoni erokamano ahinya kuom ting'owa waduto kaka ng'ama miyo mago kod mathoth nyaka Ramogi ote wayawo sani inyalo mana chako oro ote jogo mane ok oyudo thuolo mar oro ote gi odiochieng' manyoro chak mana sani SMS line maro en 3 ka wang'e maber weche ma kawuono wadhi loso gik mathoth mano koting'o weche go mag tuke mano timore weche mag siasa wan gi chenro mana kaka wanene ka itudi kod achiel kachiel e Facebook kacha mar Ramogi TV an bende yuda kacha @Cleophas Oluoch nyaka Ramogi mana kamano chenro machakore sani kobro chako kod weche manyien kama bang'e wabiro bedo kod nonro mar gazet weche manyien ibiro kelni kanyo
kod Sharon Ongao. Cleophas Oluocha biro kelonwa weche kata nonro mar gazet, kama biro neno weche mag gazet ka bende onono weche mag tuke. Mana kaka osewacho ni tuke mang'eny otimore e odira mokalo, mago tuke mag adhula kaachiel kod ng'weye ma bende noringa e pacho. Kaka kamano to an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Nakora muga juang mana kaka Joyce Cleophas oselero, tudri kodwa kinyisowa nyingi gi kama bende inene TV mar Ramogi. Kwa kamano be tudri koda e mbui maga duto te, obed Instagram, Facebook gi Twitter iyuda @Sharon Ongao. Machiegni nikech ma Enro Piny. Wayud thuond weche. As of now, everyone is allowed to contest and every party has the right to field any candidate of theirs anywhere in the Republic of Kenya. Ni kama alikongwa na chembe kwa kichwa, kwa sababu alama ilikuwa kwa kichwa kubwa wakati alikuwa amelala hapo. Minegin joma tiyo matek, minegin jomogen, minegin jok ma jochir, kendo gin jok motegno, ginyalo kale weche matek. Mana kamanya kwa Ramogi juanga machiegni e weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Sharon Ongao. Kwa chako ni jaod bura ma Westlands Tim Wanyonyi gikone dok siro kombe mar od bura no gi otiko mar ODM. Ma en bang' winjruok bedo e kinde gi Michael Gumo ma yande osebedo ka kwedo okang' mar riwruok mar Azimio la Umoja chiwo otiko manyalodia ne Wanyonyi. Nyaka sani pod nitie wich bar e chenro mar laro kombe mag siasa e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Judith Omondi kod ler mathoth. Gikone to koro jaod bura ma Westlands Tim Wanyonyi dok siro kombe gi otiko mar ODM e kar od bura no. Ma bang' chopo e winjruok kod jalo mane ochung' kod otiko mar ODM e yiero madundo Michael Gumo. After negotiations within Azimio la Umoja One Kenya coalition, it was decided that he goes back and runs in his constituency in Westlands. This has been done very amicably, and all of us are happy. We know very well that this ODM is the strongest party in Nairobi, and we must maintain our position. Michael Gumo mane otero bura mag welo ma Westlands e nyim doho koro olero ni oyie mar siro ma en jaod bura ma sani e laro komno bang' lalruok gi kuku mar Azimio la Umoja One Kenya. The ODM party has done consultations chaired by the party leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, and Mr. Michael Gumo has accepted to step down in favor of Honorable Tim Wanyonyi. We all one family under Azimio. Our aim is to get the presidency, Raila Odinga, as our next president of Kenya. So this was not an infight, it was just a matter of clarification. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya ne oriko timo winjruok mar pogo lemo mana e county ma Nairobi. In exceptional cases like Nairobi, where ODM and Jubilee had agreed on how to share positions within Nairobi, from the MCA position to members of parliament to senators to governors, only that's the only zoning that I'm aware of now. But if there is any other agreement within the coalition, we will share with you people. But as of now, everyone is allowed to contest and every party has the right to field any candidate of theirs anywhere in the Republic of Kenya. Komb gavana ne omi Polycarp Igathe mar duond bura mar Jubilee. Jalup Igathe ne en Philip Kaloki mar Wiper, Senator Edwin Sifuna mar ODM, ka jaod bura Esther Passaris mar ODM ne dok siro kom momako sani. Kata bed ni winjruok osetime kaunti ma Nairobi, counties mamoko kaka Mombasa pod nitie ywaruok ka Mike Sonko pod ochung' kar tiende mar laro komb gavana gi otiko mar Wiper. Abdul Swamad Nasir bende oramo gi otiko mar ODM. E kaunti ma Siaya, Nicholas Gumbo ochung' kod otiko mar UDM, e kinde ma James Orengo ni kod otiko mar ODM. Midhiero bende ni e kaunti ma Kisumu, kama Jack Ranguma dhi laro kom mar gavana gi otiko mar MDJ, ka Peter Anyang' Nyong'o dhi e debe gi ODM.
Magi duto gin duond buche manie riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Jagoro mar Azimio la Umoja One Kenya, Junet Mohamed, okoni oganda nyaka koro mi komiti manyicha oyier thuolo mar yango jalno mabiro bedo jalup mar ogai mar ODM e yiero maduong' mar higani. Our party leader and our presidential candidate, in consultation with the Azimio Council, has formed a panel of eminent persons consisting of 7 people. How they will do their work is up to them. Who will appear before them and who will not appear before them is up to them. My view is, let's give them time to deliver their report. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa the nyimeni jatend Wiper Kalonzo Musyoka okone jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ni oyiyo winji yuak oganda jo Ukambani kendo kete kaka jalupne. Kalonzo mani oloso e gwenge mag Wote wacho ni en owuon oikore mar neno ni Raila oyudo lemo mar jatend piny kendo osingo ne oganda jo dhod Kamba ni biro chung' kode motegno. As we support Azimio la Umoja One Kenya, this is where I've come today, to represent my brother Raila hapa, and then to tell you, tutafanya kazi na yeye. Nimesikia sauti ambayo maaskofu meongea, hakuna mtu hapa haelewi. He who wears a shoe knows where it pinches. You do what is just. If you do in accordance with what you believe is just and fair to your fellow man, this nation will be well established. Nyakoromogajiwa kwa dhi nyime gi weche mag siasa eni jotelo mag duond bura mar ODM bade ma Mombasa owuok oko kaseo jotelo manie riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance masani sundo mar yudo lemo mar jalup Raila Odinga e yor achuna. Ka otelnegi jaod bura Mamvita Abdul Samad Nasir mabende Angel Arkom gavana ma Mombasa jotelogo okoni onge ng'ata ma osingne lemo mar jalup Raila kendo nyaka tim mana kod yore makare mag winjruok e yudo jago mabende dhi bedo e thuolo no. Licha ya kuwa vyama vote katika Azimio vimepatiwa usawa na hali ya uwazi, kuna baadhi ya wengine wanajihisi ya kuwa sharti lao kubwa kuingia katika Azimio ama kuweza kuifanyia Azimio kazi, kuweza kuuza sera zetu, ni lazima wachagiliwe kama running mate ama deputy president wa Raila Amolo Odinga. Na haya yote tunayaona wazi, ni si jambo jingine isipokuwa kujaribu kutia maji yale ambao tunayaangazia sisi. Azimio yenye imesimamia umoja na imesimamia amani, na tukisema umoja ni umoja wa makabila zaidi ya 40 milioni 45 hapa Kenya, watu milioni 45 hapa Kenya, ambao ni makabila mingi sana na watu wengi sana. Kwa hivyo tunajua dini ziko tofauti sana, lakini tumeungana kama wa Kenya. Kwa hivyo kiongozi awe na heshima, kwa sababu Azimio pia ni mambo ya heshima na mambo ya kuheshimiana. Kwa dhi nyime gi weche mag siasa atiri nyaka e county ma Trans Nzoia. Kama bele jotelo mag Kenya Kwanza ne obago siasa e county ma Trans Nzoia. Jotelogo ne otelnegi gi jalup jatend piny Kenya William Ruto. Kwethno ne odhi nyime gi sero mbulu ka giseyo kit siasa mar jogo mabende gilero godo. Chris Awino nigi ler mar wachno. Jotelo mag Kenya Kwanza ochayo josiasa motenore kod Azimio la Umoja One Kenya mosebedo ka wacho ni jalup jatend piny William Ruto biro yako lope mag duol mochung'ne kothe pacho kae mayudore e kaunti ma Trans Nzoia kadipo ni oyiere ka jatend piny Kenya mara beach e yiero mabiro. Tunajua maana ya kuwa na mashamba makubwa kama ya ADC, kwa sababu ikiwa unataka taifa iwe na kilimo bora, ni lazima pia uwe na mashamba ambayo yatakuwa yakitoa seed kwa kijumla, yakifanya research ya wakulima wa ng'ombe, ya wakulima wa mimea and so forth. Jalup jatend piny William Ruto bende oseyo josiasa mag Azimio la Umoja One Kenya mawuok e kaunti ma Trans Nzoia kuom wacho ni nitiere ogendini ma ibiro dar kawuok e kaunti no poni riwruok mar Kenya Kwanza oloso piny owacho tok yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani. Nasikia ati wanajaribu kuwauzia uoga hapa, ati sijui shamba ya nani itaenda wapi.
waambie hawa wajinga waliisha Kenya na waoga waliisha Kenya. Kenya hii ni ya Wakenya wote. Serikali ya Kenya Kwanza ikiingia na Ruto ni kiongozi, ati watu watapoteza mashamba yao, ama watu watanyang'anywa mashamba yao, ama kabila zingine zitafurushwa, wewe koma hiyo porojo yako, kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza haina hiyo agenda. Ruto mabende oten kod jotelo mamoko ma Kenya Kwanza kaka jatend duond bura mar Ford Kenya Moses Wetangula, jaod bura ma Gatundu South Moses Kuria, kaachiel gi spika mar od bura mamalo Justin Muturi okwayo jodak ma Trans Nzoia mondo bi ogo ombulu ni jochung' mag Kenya Kwanza. Hii region yote lazima tusimame pamoja, because that is the only way tupigie William Samoei Ruto. Riwruok mar Kenya Kwanza bende okwa mondo bi odwok piny nengo gik pur pone gikao telo mapacho kae. Kuli kuwapatia hakikisho ya kwamba ile Kenya ya zamani ya sisi kukaa hapa mbele kuambia nyinyi maneno kama nyinyi ni wapumbavu, hiyo Kenya imekusha. Mbolea ukishika serikali wekea sisi 1,800. Bei ya mahindi wekea sisi 3,500 for 3 years, we recover the losses na tukae kama watu. Kenya Kwanza chano timo romo market gimano e county ma Samburu chieng' wuok tich. Muko tayari tuunde hii serikali pamoja? Chris Owino, Ramogi TV, Matunda. Erokamano ahinya Chris Owino. Kokamanya kwa Ramogi Juang kopogre gi weche mag siasa. En obila mabutere e kaunti ma Kakamega omako chich moro ma itudo gi ketho mar nego jirande wirane laro paw kwayo jamni. Mwandu manengone pok oyangi bende no kethore bang' anyuola mar jago ma bende no negino monjo dala achichno kendo wang'o ute bura. George Bati nigilerno. Kumo kod siroti komako gweng' ma Imangi mayudore butere kaunti ma Kakamega. Kagwenyruok e paro ewi kar kwath e kind jirende ariyo ma osebedo kodak gi kwe kuom higni buora okelo tho. Achiel kuom jirendego ne opor kuom nyawadgi gi rapur bang' yude ka okwadie kelo ma gisebedo ka giyware ma ohinye marach, kendo bang'e to ne owito ngimane nikech hinyruok mane oyudo. Kuna mbuzi moja ilipatikana imefungwa kwa shamba, na kwa sababu ni kitu washaambiwa washakanywa, huyu kijana ambaye alikuwa hapa na mfanyakazi wakaona ni vyema wachukue ile mbuzi wafanye nini, wamleta hapa kama exhibit ya kwamba wameipata kwa shamba. So wenye mbuzi kuja kukilea mbuzi hawakufuata procedure kuja kukilea mbuzi, walikuja ni kama wamekuja vita, ni kama alikongwa na chembe kwa kichwa, kwa sababu alama ilikuwa kwa kichwa kubwa. Wakati alikuwa amelala hapo, mimi nilifika hapo, lakini katika harakati ya sisi ni wa familia nilitolewa haraka, hata mimi ningewawa hapa. Jogweng' mane ni kod mirima marach komakore kod familia mar jago manonegino ne owang'o udi maromo 5 kanyakla kod nyamburko 2 mag achejno kaka yo mar chulo kuoro. Sami alikuja kudai mbuzi yake ilikuwa imechukuliwa na huyu kwa ajili ilipatikana kwa shamba ikilishwa huko. Katika ile hali ya kuleta kufurugana, ni kama waliweza kupigana kidogo hapo, ikasemekana huyu Sami amekata huyo mwingine kidole. Sasa naye huyu mwingine akakimbia kwa nyumba, ndio akaleta jembe. Jalup County Commissioner Mabutere Ibrahim Hassan oyango ni achijno osemaki kendo sani ogeng'ne tesendo bila Mabutere mondo dadhoge ka obila medo dhi nyime gi nonro kapok ochwale doho. George Bati, Ramogi TV. Manodoko wach malit kakoro paw kwath nyalo kelo nyaka tho. Kopogore gi mano wachire nyaka e kaunti ma Baringo kama bende maromo sikunde 4 olore kaunti ma Baringo bang' jokuoge mag jamni chielo monego japuonj moro e gwengego. Gino ma omiyo piny owacho ogolo chik mar loro moko kuom sikunde nikech kethruok mar arita. Ndalo manok kende bang' ka sikunde nyocho yaw ne tam mokwongo higani. Sikunde 4 sani oselor Baringo kaluwore gi monj mitimo koda kweth jokuoge mag jamni mosekonore kono kendo kelo achiedhnade ne jopiny. Jogweng' odak gi luoro bang' arifego nego japuonj moro kendo yombo gi jamni maloyo 200. Kata obedo ni piny owacho osebedo ka jiwo arita kono, jodak e gweng' ma Kenyach Mokio kod Marakwet ogolo ywak ni jokuo jamnigo sani geto jopuonj ka nyaka sani sikunde 6 oselor e gwenge mag Baringo North kod Baringo South. Tunalia kwa serikali kama are we part of Kenya? Question mark.
Saa hii hapa tunapoongea hakuna shule. Shule yetu hapa kuna nursery inaitwa Kibot. Kibot Primary School is no longer because of security. Sasa hiyo shule tumeamisha hapa. Saa hii hakuna mtu. Kenyat Primary School hakuna mtu. Kenyat Secondary hakuna mtu. Kaluwore kod luoro mamiyo jopiny ochiko mana itgi ne muoch mar bunde. Joma mine wacho ni gilokore welo e miechgi ka thoth tijegi gitimo e tesend obila, kendo gidok mana e mier ponono nitie gimochuno ka ojende matindo omanore gasere kaka yo mar beda kicha ne monj. Punde tu mkitoka hapa, sisi pia tutatoka hapa kwa sababu security iko mbaya sana kwa hapa. So itabidi tu kama mmetoka pia nyinyi, sisi pia tutatoka na chakula yetu twende kule kwa station, twende tuishi kule. In case of anything, kama kuna mgeni yeyote anakuja, tunakuja nyumbani kumkaribisha. Kwa sababu in any time hatujui mlio wa risasi itatokea wapi, hatuwezi tukajua. Jaod bura ma Baringo North William Cheptumo ohum gima omiyo piny owacho pok okawo okenge moromo mar rakruok kod jokuogego masani omiyo jopiny dhiero donjo kuomgi. Why has it become difficult? Mbona imekuwa ngumu kwa serikali ya Kenya waweze tu watupatie NBR ya kutosha? Nek makoro igatogo jopuonj nenore ka gima nyalo nyayo remo marach kind dhoudi modak kono, ka jatend migawo mar jotich Simon Chelugui osingo mar twak gi nyawadgi mar arita Fred Matiang'i mondo medo kenge mag jiwarita. Nimeona county commissioner juzi ametoa notice kwamba ile shule yalikuwa amefungwa yafunguliwe, kama Kapkechir na wale wengine yafunguliwe, lakini bado watu wako na hofu. Mimi nitamzungumza na mwenzangu Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi Mheshimiwa Fred Matiang'i atuongezee wale vijana, wasaidiane na askari wetu polisi, na mimi naamini tunahitaji karibu vijana 500 ya Baringo North na Baringo South, ili wote waweze, watoto waende shule, watu waende kanisani, watu wafanye biashara, wafanye ukulima, uwe na ng'ombe, ulale usiku na watoto wako bila wasiwasi. Kata obedo ni piny owacho timo duto mar neno ni atamalo 100 mar jopuonjre donjo e sikul, jopuonjre moko kuom sikunde ma Baringo tiyo moko ka ok ging'eyo chieng' ma gidhi dok e sikul bang' sikunde gi lor nikech luoro ewi monj mag jomaundu. George Bati, Ramogi TV. Nyakoromoga juang bang' kethruok mar arita e kaunti ma Baringo atiri nyaka e sub kaunti ma Nyakach, kama bende koro yangore ni kwiri ema bende osebedo ka nego jamni ahinya to dhok e sub kaunti ma Nyakach e kaunti ma Kisumu. Jopith koro nyiso luoro ni mar kwan jamni matho pod medo mana dhi malo. Jafwambo marwa James Okoth leronwa mathoth. Gi jalup ruoth mar Wasare sub location Thomas Owiti, dhok matho kwandgi medo mana idho kochakre juma mokalo, kendo gie sani lal makamano medo mana medore. Dhok nyocha ne otho e Wasare ka, karibu dhok masani endi aparo ni gin gimoro malaro dhok 70 gi wiye. Ne githo chieng'no to kendo moko bende osebedo ka tho bang'e no. Kata obedo ni masira makamano pod ong'ong'o wang'e ni jopith, chunygi pok otho gi pith, mak mana ni koro ginyiso luoro momako gi e alworano ka yuto gi bende koro nok mokalo. To nwachako kwath gi area mar Wasare piny mwalo nam, kamoro iluongo ni nam. Bang'e kanyo ere mane koth ochwe dichiel, to kanwa dok mane nam opong', to dhok kanoduogo to dhok notho. To chak mar ariyo kendo dhok ochako duogo tho. Koro wachech ni en sum me dhano moketo ne dhiang'. To koro wan gi luoro kaka wan joma kwayo dhok, nikech joma ondikowa kwatero dhiang' ka dhiang' tho, mang'iso ni kata wan wadhi koso tich. Jakwath njo kawo dhok ariyo dhi go mwalo, to ariyo kaduogo to tho. Koro wan gi luoro ni ok wanyal pidho jamni mandalo malum onge, to jamni koro onge kama nyalo chieme nikech mwalo kucho ma be wakwaye. Ka lum onge to mwalo kucho ma be wakwaye, to joka chal gi maolo gasia moro e lum mondo mi kik jomalo koni dok kocha. Kariwore gi area mamoko, aparo ni total number mag dhok mocha notho ko include nyaka Wasare, nyocha ne laro gimoro ka 200. Bang'e no moko bende noduogo tho achiel.
ma omiyo namba koro ne kaka chopo kawuono nyalo bedo gimoro ka dhok 200 ma mano in terms of money en gimoro malaro mana 2 million and over. Kwayo margi en achiel. Wadwa ni sirikal okonywa timo nonro gi kony moro ka ginya konyowa mondo wang'e ng'a oketo nyabedo noketo sumno. Tij kwath ne en tich mokwato dhiang' kotho to mano koro gimodhi kwayo onge. Koro wadwa gombi ni sirikal marwa gi jotelo magwa konywa timo nonro mondo mi wang'e ka dhani moketo sum manyalo negonwa jamni mwan godo to magi gik makonyowa. Joma nigi dhok kaachiel gi jogo makwayo nigi ong'iso luorogi kendo kwayo sirikal mondo otim nonro mapiyo mondo otiek midhiero ni. James Okoth, Ramogi TV. Erokamano ahinya James Okoth. Kopogore gi mano dhi kaunti ma Homa Bay kama bende kuom higni mathoth dho wath ma Homa Bay ma otisi ni paya osebedo ka konyo jopiny e chenro mag dongruok ma opogore. Kaluwore gi meli manego gi mwandu kawuok e pinje mag libamba ka mwandu mamoko bende ne igolo e payano ka itero e gwenge mamoko. Kata kamano mukruok mare sani koro kelo luoro ne jopiny kod joohala ma ogeno yuto margi e payano. Jafwamb weche marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich miyowa sigana ma otenore gi kethruok mar dho wadhno. Paya ma Homa Bay en kama jopiny kaachiel kod welo mawuok e gwenge mamoko thoro timo e limbe ka gidhi neno nam lolwe ka gisuore kod yiedhi kamoko bende dhi kanyo mar go pichni kaka rapar ka ok gidewo chal mar payano gi sani makoro sienyore kendo medo bedo marach piny maru. En kama kata loche madongo ne donje katero kite ma itiyogo e loso mwandu mopogore e piny Uganda ka pong' mar nam lolwe higni 2 mokalo bende ne omedo muke. Ochakore kane jo Uganda moko ne kelo kidi moko mane itero Uganda, soapstone mineno kacha. Then ne gibiro gi loche mane okalo weight mane miyo kane koro sienyore. Then bang'e koth mochwe 2020 mar corona ochako omedo pi ma the volume mar pi nodhi omedo kunyo bwo paya ni mokethore saidi. Elvis Amek osebedo ka go picha kanyo kuom higni moingo 7 ka ogeto welo mathoro timo limbe payano kendo lero chandruok ma sienyruok mar payano osekelo negi. An photographer. Koro bedo ne kaka an photographer ngeni ka joma dwa biro go picha kae kwa gibiro ka tingeni seche ma rach ka seche modwa sienyore kata kaka odwa pogore kae nikech thoth jo prefer mana wiye ka. Seche mopogore thoth jo bibiro go picha ka. Koro wakwayo the government at least mondo timne renovation mondo okowago. Jopiny matimo limbe paya kanyo bende thoro bedo e chumbe manotigo e kinde mane gere kendo nitie ma oseresi ka gilware pi bang' lo sienyore ka gibedo e chumbe go. Bedo no sienyore kama okelo ga problem nikech customer biro to samoro paro ni othany to kama wantie pi e choni mana kuche dho nam to ka ng'ato pane samoro othany koro kodhi ni tipo ka ng'ato osesienyore modhi koro chono mani koro nyaka koro wakonye konyo ji madhi adek. Thoth jok ong'e ni ka tut to kendo bing ni ka pi osego piere boy ka moginene koro ing'eni samoro ng'ato nyalo biro ka weni ka en mana kama otuo karo kia ni piere osesienyore koro kidhi bedo dhoge kanyo tipo mana ka lori ridore kodi milware pi. Kata odoko ni payano osemukore ma odong' mana bugni lilo jopiny pod ni kod luoro ni obiro medo kethore moloyo kaka en gi sani nikech loche madongo mag pi pod luwe ka gibiro tuomo pi e nam lolwe. Koro seche ma pod entie ni geche mag pi loche madongo be biro be kalo koro cracks pod medore amena pod obarore. Koro sani wakwayo sirikal mondo kaber to lose in a way that ma pi nyalo kale buoye nikech king'iyo bathe koni nitie pi moro ma malo town to kelo chuodho mang'eny koro ka koro kon nigi chuodho mang'eny olilo to koni bet ler. Ywak nitie ni piny owacho jwang'o payano ma onge chenro mag dongruok malich ma sani koro nyalo dhi e nyime. To payani watiyo kode to adier king'iye nober chon to sani okethore. Gimomiyo okethore jo Waganda moko ne kelo kite kae to ne gitweyo tonde moko kuondegi to tondego ne dhi ywayo ka sani kata kidhi bedo kata iyudo ka buoye ka okunyore
Koro miyo kata samoro inyalo biro mondo iyud kata yamo moro kibedo kamoro ka kata in mana gi nyadendini moro kaka jomoko wating'o gi samoro wakelo gi ka. To koni ni tera apaya, to kitere apaya to dakika matin iwinjo ni ng'ato osesienyore. Koro wakwayo government marwa ni kuyie to konynwa apaya ni, nikech wabende gini ema miyowa chiemo, minewa be kobiro ka to gindong'e. To koro sani ok wanyal yudo thuolo mar kelo ng'ato ka, nikech kikele tiluora luora ni samoro mit ka duogo manyi ng'ama okele no kosienyore gi paya ni. Jowan rech ma osebedo ka kawo rech kuom yiedhi magowe e paya kanyo wacho ni sienyruok mare sani koro miyo yiedhi go eko gowedho wedhe mamoko. Kendo sani kaka jorech go kaendi gi injini koa e Suba onge, gidhi gigo e beach moro machielo, koro walawo rech mabor. Koro an gima neno e wach reru ni obiro mukore moneg mondwa kata yudhewa, nikech yudhewa wuotho ka godhiambo, mine waluoko kaendi e sa asaya, koro nyalo mukore ka ng'ato ok ong'eyo. Koro sani en higni moinga 7 ka apaya ma Homa Bay omukore kendo pod odhi nyime gi mukore. En gima kelo luoro mapek mokalo ne jodak kaachiel kod johala mosebedo ka dhi nyime kod chenro magi mapile e paya kaendi. Kwayo margi en mondo piny owacho wuog oko kendo manye yore minyalo losgo paya ni mondo doge wang'e ka nen e kinde mokalo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano ahinya Ali Abich. Nyakwar Magajuang kopogre gi kethruok mar dho wath mapaya. Atiri nyaka Miwani kama bende dwaro mar piny owacho mar nyiewo lop kambi mar sukari ma Miwani ne ogore Luanda bang' jopur mag niang' gi jodito mag kambino kwedo yo ma bende piny owacho ne temo tiyo godo. James Okoth noyuoro romono kendo losonwa lipodni. Kata kamano, dwarono ok ochopo kare. Kano chopo 57 misugu tiko igni 52 owene mingi mindo tiyo igni 47 kanyo minde nyoko ano podho chike manyogole nitijo magondore yaora katalo nyal majengo makono dichwo moto ni wendo mabiro jamare. Koro kamwan tie mbawani kado man kani to gilango man kagi joka chiel okwa pogre omiyo gik matimore sani ng'at madwa kelo no fujo wasebedo jomariek sani wuog oko. Jagoro mongirore e lo jopith mag niang' ne okwedo kwayo makamano kendo wacho ni kaka jopur giikore mar chiwo lo ma sirikal dwaro to mana kaponi duol matayo weche lo e pacho ka biro luwo okang' ma oriere. Munajua ya kwamba hili shamba ni shamba la public land, community land held in trust by the government for the people of Miwani. Tell us as the community, we have come to ask you politely for your land. We want to do a little development. Jaod bura ma Muhoroni, James Koyo, bende nokwedo dwach sirikal kowacho ni lo ma Miwani maromo eka 10,000 en mar jopiny kendo jopiny go ema nyalo chiwe ne sirikal giwegi. Kama serikali nataka 3,000 au 10,000 kujenga special economic zone wako tayari kupeana kwa serikali. Lakini record ionyeshe serikali imetoa hii from the public land ambayo ni watu ya community wenye wale donate. We will also tell you, as you want to do a little development, we need 1 billion for our factory. You first give us money for this factory, then talk about special economic zone. Money for the factory or nothing. I want to thank you very much for this initiative. It was a very good initiative. Now you have got our views, record correct views. If you want us next week, come. Kama umerekebisha umesema sasa ni Miwani public land, the government wants to take it to SCZ, we will do business. We will do business. Ne okwayo kwe e seche ma sirikal temo nono yore mag medo dongruok e alworano kendo ka dwaro maduong' en kaka kambino nyalo chako rego niang' kendo. Tafadhali viongozi wa serikali tusiwe na kitu ingine kama ile that scene that was here. Tulilose hata kama ni watu wale wao walitoka Kisumu ni binadamu. Hata kama wale waliadhiriwa walikuwa wetu hapa ni binadamu. Kwa hivyo mmetueleza mko tayari kupatia serikali shamba la special economic zone, muradi tu ikuwe ni public utility na iko chini ya Miwani. Si hapo tumeelewana?
ama iko chini ya community. Kwa hivyo hapo tunaelewa vizuri vile mmesema, na mmesema kama ni private land, nyinyi amuko kwa hayo mazungumzo, sio? Tumeelewana? Watu wa kuomba kwa mipango yetu yote ya hii shamba yetu miwani, utuongoze kwa kila jambo. Duol mata weche lo e pacho ka omima na tinga chiel kende mariango jopiny kaka weg loni eka bang'e to jopiny gi wegi ema biro miyo sirikal lo eka 3,000 kaka yo mar siro chenro mag special economic zone e alworani. James Okoth, Ramogi TV. Niang' en achiel kuom mwandu mag puodho mane omedore higa mokalo, kata bed ni migawo mar pur ne oyudo ng'ikruok kaluwore kod tin mar koth. Kaluwore kod duol mochung' ne golo kwan e lo piny owacho KNBS wacho ni niang' mane jopur ne otero e kembe higa mokalo ne omedre kod atamalo 14.7. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, kata bed ni pur mar niang' ne omedore kamano, midhiero to pod medo mana neno e ohalano. Much everyone for the opportunity to... Kaluwore kod kwan manogol kod bad migawo matimo nonro mag kwano ne piny owacho KNBS, jopur ne otero niang' maromo tan milion 7.8 higa mokalo ka opim kod tan milion 6.8 mane otere kembe marego niang' higa mar 2020. Mano koro en kwan mamalo mogik mag kembe mag niang' osebet ka yudo higa ka higa kuom higni 5 mosekalo. KNBS wacho ni niang' ne otimo maber, kata bed ni kit pith mamoko kaka majand chai kod kahawa ma bende jopur thoro puro mondo many godo omenda ne olwar kod chiegni 10% e thuolo mar higa achielno. Pur mar bando ma bende en achiel kuom chiemo mathoth oganda mathur ka chamo bende ne ok otimo maber, kama gunde milion 36.7 kende mane oyudore ka opim kod gunde milion 42.1 mane oyudi higa mar 2020. Kata bed ni pur mar niang' ne omedore kamano, jopur osebet ka ywak ni nengo ma ichulogi ka gitero niang' kod kinde ma gitieko kapok ochulgi osemedo gi midhiero mar omenda manyalo jiro pur mar niang'. Kembe marego niang' bende wachore ni pok ochulo moko kuom jopur manotero niengegi chiegni higni 2 mokalo. Ywak bende osebed ni sukari mawuok e pinje maoko osebet ka donjo e piny Kenya kokalo e fuoge mantiere e kiew, ahinya te gwenge ma Marsabit, Mandera, Busia, Migori kod dho wadh nam maduong' man Mombasa. Sukari moa oko kaka mago lwaro nengo mag mwanduno e thurka kendo ketho chiro ne sukari malos kowuok e kembe ma pachoka mathoro bet kod midhiero mar omenda kinde ka kinde. Migawo mar pur ema ne ok obet kod dongruok kaluwore kod kwan manogol kod KNBS ma bende ne oyango ni uchumi mar Kenya ne odongore kod atamalo 7.5 e higa mokalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kwadhi nyime ni piny mangima, odiochieng' manyoro nodhialo odiochieng' mine ma bende itiyo godo e jiwo mine kuom ting' mapek ma bende gin go. Oganda nodhialo odiochieng' ni e yore mopogore opogore. Kata kamano, moko kuom mine to ne onge kod ng'eyo ni ma ne en odiochieng' dhialo mine. En odiochieng' ma piny duto chiwo luor margi makende ne joma mine e yore mopogore opogore. E chuny boma ma Nairobi, thoth oganda no dhialo joma mine ka ging'iyo maupe kaka achiel kuom yorego mag dhialo joma mine. Chiwo maua en achiel kuom yorego mag dhialo kendo chiwo puoch kod pak ne joma mine, ahinya seche ma koro piny ngima dhialo odiochieng' mar joma mine. Kata kamano, maua gi nigi ranyisi mopogore opogore. Maua marachar nyiso peace, en maua mar kwe. Maua ma pink ma koro kawuono watemo uso ne mine en maua mar mine. To maua ma yellow en maua mariwo ji, tiende ni en maua ma inyalo tigo e occasions mopogore opogore. Kata kamano, moko kuom mine to noyiero dhialore kendgi giwegi ka ok girito yudo maua koya kuom jomoko. E kar dak ma Kibira, thoth mine no jiwo mon wetegi mondo wuog oko mar manyo kuondegi mag yuto ma ok girito yudo kony moya kuonde moko ma bende ok bi mayot.
En odiochieng' ma piny duto chiwo luor margi makende ne joma mine e yore mopogore opogore. E chuny boma ma Nairobi, thoth oganda no dhialo joma mine ka ging'iewo maupe kaka achiel kuom yorego mag dhialo joma mine. Chiwo maua en achiel kuom yorego mag dhialo kendo chiwo puoch kod pak ne joma mine, ahinya seche ma koro piny ngima dhialo odiochieng' mar joma mine. Kata kamano, mauagi nigi ranyisi mopogore opogore. Maua marachar nyiso peace, en maua mar kwe. Maua ma pink ma koro kawuono watemo uso ne mine en maua mar mine. To maua ma yellow en maua mariwo ji, tiende ni en maua ma inyalo tigo e occasions mopogore opogore. Kata kamano, moko kuom mine to noyiero dhialore kendgi giwegi ka ok girito yudo maua koya kuom jomoko. This was gonna get me in trouble. Being married to a Kikuyu guy, we didn't do flowers. E kar dak ma Kibera, thoth mine no jiwo mon wetegi mondo wuog oko mar manyo kuondegi mag yuto ma ok girito yudo kony moya kuonde moko ma bende ok bi mayot. Mine ma obedo ma ok loki ni wuoguru oko mondo uloki nikech sami loko ohala ibiro yudo gimoro kendo midonjo godo e ot. Nyithindo ok bi nindo kech, nyithindo ok bi koso dhi sikul. Joma tiyo matek, mine gin jomogen, mine gin jok ma joshir. Nataka tu waambie wa mama, hiyo ni siku muhimu sana, lakini ukosefu ya mapato ndio inaleta hivi. Utaona hakuna hata mwenye amekuja kuniambia leo ni Mother Day, hakuna, ni ukosefu ya pesa. Mama ber nikech gipuonjowa gik mang'eny, aretinwa nyaka duong'wa, emomiyo waherogi ahinya kaka mama. Kata kamano, seche mathoth mine to ne dhialo odiochieng'ni, moko kuom mine ne onge kod ng'eyo ni kawuono ne en odiochieng' mine. Kuom janyuol ni odiochieng' ma kawuono onge appreciation moro moyudo kata kuom nyathine kata kuom ng'awa. Kata kamano, an kaka jaus maua appreciate gi. Kopo ni nitie ng'ama ok oyudo maua to kale dukana ka abiro miye maua. Ma en ja ohala mar lep joma mine e kar dak ma Kibera. Olero ni ohala osedok piny mokalo ahinya to kaluwore gi pek mar ngima ne oganda jo Kenya. Wach ma bende osir kod mine mamoko matimo ohilni mopogore opogore e kar dak ma Kibera. Siku ya mama itabidi avumilie kwa sababu maisha ni ngumu, hata baba ndio nafaa tukununulie hiyo vitu, lakini sasa hata sisi tumelemewa. Sasa sai sijauza hata nguo moja, hata mafuta peke yake ya kujipaka. Sasa hiyo ninaelekea saa 9. Moko kuom joma chuo no dhialo joma mine ka gipuoyo gi kuom tich matek magisebedogo marito familia kendo nyiso telo makare. After kupewa ile gender equality, wamepata courage na wamebuild inchi sana. Najua saa ingine maneno inakuanga kidogo, lakini ukiexpress na maua inafikisha ujumbe. And I think it's important for all sons or daughters to appreciate their mothers because you won't have them forever. So if it's the time to appreciate them, it's now. Koya e Ramogi TV, wachiwo poch kod pak ne mine duto, ahinya to mago mochiwore gero ganda kod piny mangima. Happy Mother's Day. Erokamano ahinya Lydia Okeyo. Nyakoro mag jwang'o par ni pod wachoni thuolo mar oro ote magi mag kwayo hawi maber ni mamani kamora mora mintiere. Ote namba mar SMS 33600 Facebook idwa Ramogi TV Kenya. Katika mano kasema mana moko kuom ote mabindane no kosidonjonwa sani. Josephat Woodley Gala Ochieng. Wachoni no chenro mar Rupiny kiwuok Kayole Matoponi Boston. Otis nyakwar nyawadi wachoni Rupiny mit kendo wapuonjore yo makare kintiere Sindo Mwalo. Rafiki Woodley Gala iwachoni in tuned in kiwuok Bore Nairobi ka. Boni koth nyar abandu iwachoni aru maber kabisa kothe machwe ndhiwa ka gisechegi bende waluwo chenro achiel kachiel. Evelyn Mbedane iwachoni intiere ndani. Sam Jacom iwachoni isemolo kamokuongo ikwayo hawi maber ne mama mong'ere kaka Priscilla Ongara Kanyar Suba iwachoni neno wakintiere Kayole. Eric Owadgi Silo iwachoni good morning everyone there.
aneno kantiere Chamabari kiwacho ni Ramogi TV ler. Odongo wuod Asembo Jangoma iwacho ni noweyo makare kiwuok Asembo Got Bondo. Gideon Ndaya iwacho ni in iwuok Oogo Kabondo iwacho ni gwenguru makare koth emabende chwe. Ochogo mar Siaya imbeda ni iwacho ni Siaya County intiere ineno makare kintiere Siaya County Alego e chenro mar Rupinyo iwacho ni Ramogi TV ler adua. Uma imbeda ni kanyo Seth Vincent iwacho ni in tuned in from Ombo Kanyamkago Migori County. Kok manya kwa Ramoga Juang med chwalo ote magi wabro sobo kwa di nyime gi chenro makama parni chenro podi elach chenro mar Rupiny mabende di nyime bang maindi wadhi ka yo matin anno kanya wadwa Cleophas Oluochi kore yo makoni kod kocha ka bende odhi kelo ni nonro mar gazeti. Kwa kamano we waka yo matin. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial